mane chenro magi chandrego ka gidhi nyime. Siasa mar jo masawa. Kidwa range maber. Ing'eni Kiambu, kiwinjo ni Kiambu owuoyo, mano Murang'a owuoyo. Ma joma reserved gin ga Nyeri. To kinwanga Nyeri ni gini. Onge magi joma biro bedo relevant. Mago joma dung' wek tada kamogik. Wasoneno gi kata kane multi-party ochakre. Ndiye joma noringo bodhir Matiba daka mogik. Ndiye joma noringo bodhir Kibaki daka mogik. Iwinja. Koro jok mineno wuoyo gi. Magi to wuoyo nikech they want to protect seats magin go sani. But gisosomo piny bu ging'e ni jopiny kucha okunya ne tiem riembo mane joko winjo. Masani gineno pekne. Nikech ing'e ni koro kidwaro tax. To ng'ama kara Nyasaye noso gwedho manie ngima maber gi sani gin joma sawago. In terms of production, agriculture, ibed ni dwaro kata ne inde joma temo gi economy, banking system, gine ma gintie. Joma ran private schools, gine ma gintie. To kuondege ma taxes ochime. Iwinja. Koro giwacho no okay, nikech ing'eno oganda kaka oganda ma jo North Eastern. En ing'en kodwa nyiewo odi to biro go cash money. Ma kama ochule tax onge. En pesa no komi sirkal. En tie kama kaka okalo pesa ne buchop ka ng'ama ong'eyo onge. To chulo cash. Iwinja. Ng'ama koro gini hinyoga en ga jamasawa. Kech jamasawa ni ma entrepreneurs momiyo gigiran ng'eny kucha. Kamano. Nitie gik mathoth ne mantiere kar katom. To jogo mane luongo romo mar adek mar Limuru. Yes. Gin jogo maneno ka gimantiere Azimio